Machiegni kendo nya Kwaramogi. Okinyi ka okinyi jolupo e dho wath ma Asata bolo nedegi e nam gi geno mathoth ne mako rech mondo gilos ngimagi makiny. Higni 4 tok jatend piny Kenya William Ruto ne golo singo mar kelo dongruok makare e sekta mar lupo kaka gero kuondego mag rech e dho wedhe, senta mar pidho rech e kind mamoko. Jolupo wacho ni gisechako neno dongruokego, kata kamano giwacho ni itimo gi kidam kendo pok gichako neno olemo margi. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo dho wath ma Asata Iseme, kaunti ma Kisumu kaka achiel kuom dho wedhe migore kargo rech manyasani. E dho wath ma Asat, picha mako ka jolupo kod johan rech odich gi tijegi mapile ka pile mag kiluwa. Ka e kinde ma mine odich, gimoyo chonga kod omena, wuone to odich, rango chal yedhigi ka moko kuomgi rieyo nede mag lupo. Ne familia mathoth e dho wadhni, gikoni nam lolwe, ok en mana kar yudo chiembgi mapile, to en geno mar ngimagi. Omiyo kuom higni 4 sani, nyaka ne jatend piny William Ruto donje telo, jolupo lero ni tinende gineno dongruoge mopogore kaka yor temo bero sekta mar lupo, gino mapok ne gineno ka sirikende machien ne dewogi godo, kendo miyo ne gisiko e lwasi mar dhier gi chan kata obedo ni gidhi e tich kiluwa piny maru. Sekta mar lupo ne en sekta mane sirikal ok opange wach moro from 1960s kucho. Koro Ruto to neno ka nitie gi pogruok mane kech nyaka nyo donji en president ma temo jali weche mag nam kendo thoro wuotho dho nam kuonde kabisa kokelo dongruoge. Koro mane ber maneno kuom sirikal Ruto ni kuom higni 4 mosetieko. Mokwongo nochikowa a modern banda, warehouse, dryer, hotel, administration office kod paya. Nowachonwa ni gigo te gidhi timonwa. Kanochopo higani to Ruto president no biro mo commission gedo mar landing site no kendo odhi mbele kendo nyaka chop sani gedo mare is almost 50%. Jolupo yango ni girwako dongruogegi kod geno mar arieya, kata kamano ikoni geno kende ok biketo negi chiemo e mesa ka gin kod luoro ni chenrogi kopo ni gedo margi ok orumo e wang' sa, to mano nyalo biro rocho geno magisebedo godo mar neno lokruok e uchumi ma alworano. Ng'eny gi pok waneno buildings 3 emigero, kar office, kar banda gi kar fish processor. Koro mamoko go podi kata paya podi. Koro wakwayo ni president ine chunywa, koro tieknwa landing site ni mondo bed maber, mondo koro walandi tutam ka landing site wa orumo. Kuom mano gikwayo sirikal mondo neni osiro chenro mar pidho rech e cages kaka yo machielo mar loso tije ne jogo ma ok nyal tiyo tij kiluwa otieno tulu e nam. Sani sekta ni jiuse bete mang'eny ahinya ma rech bodok chien. Koro kancho gar landing site nika to noch wan gi mor ni samo sirikal bedo gi plan maber kod namni mondo mi gikelnwa pesni moko oket kata cages mang'eny mondo ng'eny joma dhi e nam mang'eny kucho owuoge tich mar lupo ma e nam cha giduogo tim fish caging ka mondo gipidh rech mondo mi nam bende bede gi rech moko manyalo bet madongo nikech sa rech matongo dok piny e namni onge rech madongo minyalo kan e storage ni maka puno gere mochopo okang' mobiro gikie kaka piny chalni to samoro bubeta beta gimane kamano moko bi konjo gweng'ni gi wach moro. Joan rech tielo ni kapod onge apeyni mabeyo madonjo e dho wedhe, kuonde kano rech manyasani kaka coolers gi dryer, arita makare ne jolupo e nam, to kata sirikal tem bero sekta mar lupo, to pod gibiro mana yudo lal. Gima anyalo wacho sani ma wan godo gi shida kabisa en yo. Ka landing site ni orumo, kech nowach ni lose bang' 1 year. Kapo no rumo kata kawuono mawuoyo kaeni, to onge ohala modhi kelo ka kech ndara pod rach. Onego ben landing site rumo ka ndara bende ber mondo mi wayude yuto wan kech kae kama yuto wan ti. Koro ka ndara rach to yuto wan e piny. To sama chieng' ok rieny kama ting'eni ka ikawo kata en ochunga kata en omena to iwito pesa nikech ok otwo, chuno ni kiny kendo nyaka imoye. Samoro bende okethore pesa ni no dhi adhiya kamano. Koro ka gini dine rum nikech dryer ne nitie, to koro ne dwa bedo ok ibed gi sida kata koth chwe kata chieng' rieny to in sawa, gigigo koro dhi maber. Odwarane kaka jolupo nyalo lupo gi kwe nam nikech gionge kwe. Ama pok wadhi e nam wawuotho gi license, ma license ondiki ni inyalo lupo e Lake Victoria.
to koro kidhi Siaya kocha imaki, kidhi Homa Bay County imaki. Koro wakia ni license ming'adonwagi watim go nang'o nikech ok wan thuolo ka walupe nam. Kalure kod jotend dhowedhe BMU giyango ni dongruok e yor gedo kende okoromo, nimar gisebedo ka gitayo tije mopogore e dhowedhe maonge chudo, kendo kaber to chopo kuma sirikal nyaka koro rangie gi wang' maber kaka achiel kuom yore mag bero sektano. Wagombo ni BMUs mondo chul mshahara nikech tijni tek, mondo samoro yalo kata cases 10 odiochieng'. Gima dwa ni president mondo winji ni office mag BMUs dwani mondo gin bo rwakgi e system mar jotich, nikech wan bende waluongore ni sirikal piny ka, to wan sirikal mok chul. E kinde ma odong' mana higa achiel kende to piny Kenya dhi yiero higa manyien 2027. Jolupo e nam Lolwe wacho ni lokruok gi dongruok e sekta mar lupo ok bi kete ratil mana gi gigo ma sirikal dhi nyime kod gero, to ibiro pimgi gi nyalo margi mar kelo lokruok mochwere mabiro nenore e lela e ochumi kaachiel kod ngimagi ponono chendogo obiro rumo kaka ne osingi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath ma Asat, Seme, County ma Kisumu.